omenda kawo pacho oganda Kisumu Lydia. Kaunti ma Kisumu nyakon magajuang piny owacho koro dwaro gayo kwand omenda ma inyalo kawe yor hola nyaka tamalo 55 mano mar yuto mar piny Kenya poni oganda biro kalo parono kaluwore gi chenro mar sumo pacho oganda mitayo gi migawo mar omenda ma pacho ka. Chenro ma kamano ne odhi nyime kaunti ma Kisumu odiechieng' ma kawuono ka bende piny owacho ne geto romo kod kaunti adek e chokruok ma kamano. Tamalo maduong' mag jopiny mano ochopo ne gin jodak ma Kisumu ka bende dwaro koro nitie ni chenro mag sumo pach jopiny onego keti maino mar choko thoth oganda mondo mi ochiw pachgi. That we understand, we will use public debt. That it will be a measure. Kaya amendment nyalo bedo ni na way ma way county government no hold kendgi mondo gitim gik ma gidwaro. Then aparo national government chal madwa hinyo dwaro miyo counties moko nyao weche dongruok. Public participation onego bed targeted. Onego bed gi moro mitima ni go oyaye ni lando gini gazeti ni jogo so winjo kata ko winjo. Nikech gimi discuss kawuono en gima very important. Idongruok mege counties wa especially weche devolution. Nikech kani Public Finance Management Act a document ma pimo kaka serikal yudo pesa kendo kaka serikal tiyo gi pesa go. To koro ka japiny oko engage gi maber to serikal biro timo gima dwaro ka japiny kia gima dhi mbele.